Jokanyo duto mag bunge la wananchi e kaunti ma Kisumu ochokore mondo gidhir chenro mar chiwo kura ne jokenya machakore ayanga wuok tich juma manyien. Nyaori Nyang' ma en jakanyo mar bunge noero owacho ni ne gineno ni gino en gima ber mar biro kanyakla mondo gine ni chenro noero odhi mbele e yo makare, komedo ni bunge sani gi teko mar dhiro chenro mag kao opande kaachiel kod kura e pacho kaendi. Koloso Social Center e boma ma Kisumu, Nyaori owacho ni gidwa dhiro mondo oganda mathoth okao kura. Gino mabende owacho ni biro konyo ogai mar ODM moluor Raila Odinga e yombo kom mar ker e yiero mar 2022. Jalno malaro kom od bura ma Kisumu Central manoeri Dr. Joshua Oron atokor kakore opuoyo bunge za kuom gino magichako timo, kowacho ni mano biro miyo thoth jopiny kata thoth oganda wuok oko ayanga mondo mi gikao kura. Nyinga iluonga ni Nyaori Nyang'. Aja Kisumu County, ana member mar bunge. Kawuono jo bunge oriwore together from Nyilil Buch, nyaka Kisat, nyaka Seme, nyaka Nyakach. Wabiro kate kaka vijana majo bunge mondo wang'i ni to ere kaka wanyalo konyo the right honorable prime minister mondo yudu kura mok tin ne 1 million vote Kisumu County. Project ni en project marwa wawegi kaka jo bunge. Pesa wuok e mfuke wa kaka jo bunge to gimana gi well wishers moyie konyowa. Ok en pesa mawuok anywhere. Nyithiwa mathindo mapoko yudo ID, wadwani mondo yud ID, wawuoyo gi chifewa kendo giyie konyowa, they are very cooperative. Wawuoyo gi jonyuol, wawuoyo gi stakeholders tema Kisumu County mondo jowa okao kipande, mondo jowa o register as voters. En gi Raila, ok en gi any candidate. It is about Raila Amolo Odinga for president 2022. Awacho kosoka wacho. Wabiro riwore gi jo bunge mathurwa ka mondo wane kaka waluongo jothurwa, wachoko jothurwa mondo giwuog oko gikao kura. An kaka Joshua Odongo Ron awacho na wuok oko kaka chiel kuom jotelo ma Kisumu Central mondo wachok jodalawa mondo kao kura. Wachok nyithindwa maonge kipande mondo okao kipande mondo wa register. Lweny mwachiko mar Raila Amolo Odinga ni wang'ok nwago ka waonge okumba, mokumba wa en kipande, en kura. Omiyo ana wuok oko kaka johala ma Kisumu, kaka chiel kuom jotelo ma Kisumu mondo waket pesa, mondo waket sechewa mondo jothurwa wuog oko. To kwasakao kura to be waneni 2022 wachoko jodalawa e kona ka kona magiwuok, magidonjo, magigo kura. Nekech gini oduong' okotin, odwaro achiel waduto te, ok en mar joma moko kende. Nyithindwa manie school, jonyuol manie oko kanyo, awacho ni mondo wawuog oko wakony nyithindwa maonge kipande okao kipande mondo wachogo kura.